Baba, wagoni erokamano kuom bedo Nyasachwa. Wagoni erokamano Baba kuom chweyowa e mfano mari. Wagoni erokamano Baba kuom miyowa wuoyi Yesu Kristo kaka misango mogik magolo richo. Baba, wagoni erokamano kuom miyowa thuolo bende machokre e kanisa mari maler odiechieng' ma kawuono mondo wawinj wachni. Idwa loso kodwa Jehova. Waikore Jehova Nyasaye kaka gigi mag tich mondo ilos kodwa. An machung' Jehova Nyasaye aonge teko, bende aonge gima nyalo wacho ni jotichni, ni to in emidwa konyri koda kaka a vessel mari mar chopo wachni ni jogi Jehova. Los kodwa nikech waikore Baba, e nying Yesu Kristo. Amina. Kawuono wasomo e buk mar Samuel mokwongo. Samuel mokwongo 30, wasomo kare 1 bwadhi nyaka kare 10. Thor wach ma Nyasaye ofwenyona sama aikora mar biro kani en geno kuom Ruoth Nyasaye. Geno kuom Ruoth Nyasaye. Mano e gima wadwaro ni mondo wang'iye to Ruoth wacho nang'o. To kanyo e sombwa ma wasomo onwang'ore e chapter 6. Emotege kabisa. Kawacho ni Daudi nodhier nono nikech joge ne wacho ni mondo ogoye gi kite, nimar chunygi ne lit. Ng'ato ka ng'ato ne paro mana yawuote gi nyige. To kata kamano, Daudi noyudo teko kuom Ruoth Nyasaye ma Nyasache. Noyudo teko kuom Ruoth Nyasaye ma Nyasache. Mano sama ng'ato odonjo e problem. Ng'ano ma iringo idhik ire. Ang'eyo ni wan ma wan kanigi waduto wasekalo e chandruok mopogore opogore. Satan osedonjo e utewa ma nyathi minyuolo obaro gi kong'o gi njaga. Ng'ano mibiro ringo dhi ire. Nyako minyuolo rwakore e yo magalagala ma in bende wiyi makuot kinene. Ng'ano madang' iringi dhi ire. Daudi bende koro shida yudo kani. Oduogo to nwang'o ka dala ma Ziklag obedo raided. Okaw gik moko te, nyaka monde bende odhi, nyithindo gik moko te nodhi. Koro bende jok manene odak e dalano owacho ni koro the best thing en mana mondo nege. To buk mar Kisungu wacho ni he found strength in the Lord. He found strength in the Lord. Wan ma wan kani samwa donje tabu. Matabo yudowa. Waringo wadhi ir ng'ano. To kani loso about a town mar Ziklag. Ziklag ni ok en piny mane Israel. Kata kuma Daudi nitie ni ok en Israel. To Daudi wang'e very well ni noyier mondo odhi obed king mar Israel. Ochopo kane nade. Mani ndalo mane Saulo bende jok ni nyaka tieke. Saulo ne dwa nege. Joma ng'eny ong'eyo ga ni Kristo, ng'ano moseng'eyo Nyasaye, ne onge kod tabu mang'eny e ngima mare.
which is wrong. Mondo iwuoth gi Ruoth Nyasaye nyaka ikal through temptations. Temptations must be there. To temptations gi gin tests ma bende Nyasaye dwa ng'eyo to bende ihere adier. Bende ihere adier. Unyalo paro story mar Ayub. Ka Satan wacho na pana, ng'ano en ng'ati oheri mana nikech igwedhe gi mwandu. So Ayub had to go through test. Mondo Nyasaye onyis kodo Satan apana, nitie jok mong'eya gi chunygi duto. Omiyo Daudi bende samidwa nego oriembe bobiro koro odak e piny ma Filistia. To jo Filistians gi ung'e ni ne gin ga wasigu mar jo Israel. Makata sama ne Daudi chako donjo e tich, to mani e piny mane ne ng'ane nitie Goliath. Ka ni mane Goliath odakie. Koro oringo kendo biro odak mana e piny jok mane ne dwaro nege, mane dhi kedo kodo. And you remember what he did. Kaka Nyasaye nokonyore kode bogolo jo Israel e lwet jo Filistia. Kendo koro luoro kendo duogo dak mane i jogi. Lweny miwacho no oduogo odonje ni Daudi jo Filistia ne kedo koro dhi kedo kod jo Israel. To Daudi nolokore bodyguard mar ruodh jo Filistia kuma nodakie no. Ne en bodyguard. Maka lweny nowuok, kingi nokawe kod jo lweny, nene gidhi kedo kod jo Israel, jo pinygi ema ne gidhi gorego. To kane gin on the way magidhi, to commanders mag jo army mag jo Filistia owacho na, to mani okie Daudi manonego Goliath mane jog giwer gane ni Saul onego 10,000 to ng'ani to nego ang'ono onego thousands and thousands. Mani ke ng'acha? To Ruoth owacho na pana, matie en, lakini asedak kode ka ang'eye. I now trust him. Onyalo konyo te jogo wacho never. Ng'eni ka Nyasaye bende odonje, koro dwa tamos David mondo kik dhi gore kod oganda mag jo Israel. Nyasaye chano gige mana kaka en emong'eyo. Ema koro Daudi duogo, to dok to nwang'o ka jo Amalek bende kendo timang'o. Kendo koro monjo town bodhi nyaka kod nyithindgi, odhi kod joge te. Wadonjo to prove two things. Achiel, our faith in God. Tembe mwadonje nyiso our faith in God. Are we going to surrender? Kakoro corona odonjo. Bende wabro surrender. Kose pod wabro mana mako law Ruoth Nyasaye ni Ruoth Nyasaye, in eminyalo gik moko duto, in eminyalo konyowa. Mar ariyo, temgi miyo wang'eyo, miyo nying Nyasaye duong'. And can it abro quote 2 verses or 3. You remember Exodus, apar gang'wen. Ka Nyasaye loso go Musa, mano ji are on the way going to Canaan. Uloso go Musa to wacho no Musa, gima dwaro en koro kaw jogi modiket e dho nam, gigo kambi e dho nam. Mondo gima abro timo no Pharaoh, Farao kata kod joge, mondo timang'o omi nyinga duong'. Ging'e ni kara Nyasaye an Nyasaye, jogi gin joga. So that is the time makoro Musa yuak, namnika, jogo
Farao bende wuok biro. To Musa ywak to penjo to karang'ono miting'i lweti no, ema Musa chwado kodo pi. To yawore, jo Israel kalo, to jogo Farao biro to nime nam ka. Tema kamano mondo mi nyingi Nyasaye duong'. Another one en kuma ne Lazaro tuoe, mobi luong Yesu. Mano Johana 11 kara 3 gi kara 4. Mobi nyisi Yesu no, osiepni tuo. To wacho na tuo motuo no ok en tuo mar tho. To en tuo mabiro miyo nyinga maler duong'. It will give me glory. Nikech nong'eyo very well ni kosetho boike, obiro dhi bochiere, bi nying Nyasaye yudo duong'. So tembe mwadonje kaka jo-Kristo, they are not punishment. To gin gik mamiyo nying Nyasaye duong'. Ki succeed, to ki surrender, to then mano to koro your mistake. Nikech Nyasaye will not leave you alone. Another example manyalo nyisou en kama jo ote onwang'o ng'ano manene muofu. Mano onyuol muofu. He was born blind. That is John 9:1 and 3. To gipenjo Christ, nto Ruoth, ng'ani monyuole muofu ni en makosa mar ng'a? Ng'ama no en mare kose ma jonyuolne? To Yesu nowacho ni onyuole kamano mondo nying Nyasaye oyud duong'. So kaka jo-Kristo, let us not despair at the time we are meeting challenges in life. Geno wa waketo kanye? Waket kuom Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa. Ema nyalo loyonwa gigi. Let us not surrender. So Daudi ne onwang'o a lot of challenges kapok obedo ruoth. To mkech no persevere, nochopo kuma Nyasaye wacho ni wuod Jesse ma chunye chal gi chunya. Nikech en kano make a mistake, to odok odhi go chonge piny, to repent. Ogo chonge piny kokawo jaod Uria, odok odhi ogoni Nyasaye chonge piny, bokwayo ni chwe nang'o? Chwe na chuny manyien. Put a new spirit in me. Are we ready to confess that way like Daudi? What did Jesus say? Give me a new heart. Not a heart moro manage usetimo richo cha. You rub it off. Nikech Nyasaye maweyo ni ji richo gi. And he does not go back, he does not think about it. Nyasaye weyo nwa richowa. Don't crush me. Daudi ka Jesse ywak, miya mana new heart and create in me a new spirit. So anytime wan gi shida, wapar to karang'ano ma waringo wadhi ire. Whom do we run to? Wasomo kaka wasomeno opuonjowa gik mang'eny. Nikech Daudi koro odok odhi oringo, odak e piny ma oko neno ore. To dhi kuro nogono nikech temptations, ja-Kristo nyaka bed tempted. Makata Kristo himself, wuod Nyasaye, mane onge richo, nene obedo tempted. Wasudu ir Ruoth Nyasaye ma jakony,
majang'uono, God of mercy and God of grace. Sasa ma wan gi problem, kik warang to ng'ane manyokalo kanicha ema timo gigi e dala nani. Donge mago wacho jo Kristo ng'ane ema timo na gima kama. No, wang'i wang' Ruoth Nyasaye. Nyasaye manyalo gik moko duto, en mochweyowa to chweyowa e mfano mare. So pod en kodwa. Duong' mar Ruoth Nyasaye. Geno kuom Ruoth Nyasaye. Wacho nano, I don't want to talk about ngima masebetie higni 2 kata 3 mwawachoregi, which is true. To aseneno duong' mar Ruoth Nyasaye e ngimana kata e oda. Aneno nikech ka korona chakore, ndalo mane korona nego ji kabisa cha, nyara ma America was the first, mago was the first lot mane korona mako. They were the first lot mane korona mako America. To mana lemo. To kwa wuok wadhi nene, to ntie chiwoda bende obedo admitted Avenue Hospital. And then kamoro no wuok into another one, and we were not here, we were in America. So Ruoth Nyasaye aseneno duong' mar Ruoth Nyasaye e ngimana. I have seen, and I'm glad that God remembered me the year 1994, December. Mane na yen Kristo en Ruoth. Poda kwa eni moro wuoth koda kendo tina. To the same year, last year, Nyasaye majang'uono ni, yawuota bende riwo arus, yawuoyi ariyo. Moro riwo in January, to moro riwo in September. Mano mana duong' mar Ruoth Nyasaye. No, isekalo through this, karawa mi mor. Nyasaye en Nyasaye. Agone erokamano kuom ngimana. Ang'e nosebet kodu. Ang'e what you people have gone through. Wang'eyo ni some of us bendo sedhi. Donge waneno ga wachoko here and there. Nitie jowa ma bendo sedhi. And you people have not surrendered. You have continued coming here. Nyasaye madigwedhu. En tich maber. En chuny maber. Daudi wuod Jesse odhi e tembegi duto, but at the end of the day, Nyasaye no pare, and he went back and he became the king of Israel. Kedodong emuma en andiko nyaka sani. To nikech he persevered. So gimaduong' en we should persevere. Gimaduong' ong'enego wang'e Nyasaye kaka Nyasaye as the source of our lives. Do Nyasaye the source? Donge muma wacho nino kao lowo bo chweyo bo kudhe muche. Donge any the source ai no lokore dhano. So muya mano kudhono enima he has the control over it. Sasa mogole kuom masinya. Be can I be there? Okumane mwachin chuny ng'ane timango. Chuny ng'ane chot. Koro enan maiti an watim nadi. Kingen koro I'm not the person maneni jong'echa. Makata ketai ot. Gijowa to ji uluora nindo kanyo. Donge? Nindo maiti ot is not easy. Nikech Nyasaye ogolo muchecha. That is one. The source of our lives. And he is the sustainer. God is the sustainer of our lives. Kisomo Johana 15 kama Yesu wache ni enie mzabibu mara dier. O wache ni enie mzabibu to wan wanang'o? Wan bedene.
wan bende ni to ung'e very well ni bad yath ko ong'ad oko makoro ok otudre yath bende otimo ang'o? Donge it with us otuo tiwang'e awang'a. Omiyo wabende if we are not in Christ then we are nothing. So ma Nyasaye di konywa, ma Nyasaye di gwedhwa mondo wachomre on Christ. We rely on Christ for everything. Mar adek, God is the purpose of our lives. En emong'eyo gimomiyo nochweyowa. The purpose of our lives. I think Ecclesiastes 12 kare 14 kamogik mosewache ni everybody will give account of what they have done. Owacho ni nochweyowa mondo wahere kendo watine. Wahere kendo watine. He is the purpose of our lives. If you cannot serve God, then you don't know why you are created. And serving God does not mean carrying 100,000 TB ritere kanisa. No. Serving God is relying on Him for everything. Miyo nyinge maler duong', geno kuome, mako chikene. Samuel wacho ni Saulo, no, it is not robe muchiwogi ema Nyasaye dwaro, have never. Not the fats muwango e kanisa mutimangono, not that. Odwaro mana obedience. Ema Nyasaye dwaro kuomwa, just that. So tiyo ni Nyasaye okinyis nikech joma ng'eny connect tiyo ni Nyasaye kod, make it monetary. It is not. So that is where we go wrong. To since osegwedhi gimogwedhi go, tachiel kuma par mare be nyaka itim ang'o? Nyaka ichiw. Mane gima en odwaro. All is yours. Only 10% ema odwaro. Koro eki geno kuom Nyasaye. Eki wuotho kuom God Nyasaye the way Nyasaye dware. Mano e wach ma Nyasaye owacho ne mwenda bende abi wajiwrego. En emochiwo. And I didn't have anything to tell you people. To Nyasaye omiya wach ni mondo abi anyisu ni gimaduong' en geno kuom Nyasaye. Gimaduong' en bet king'e ni Nyasaye is the source of your life. Gimaduong' en ng'eyo ni Nyasaye is the sustainer of your life. Without Him you can do nothing. And lastly, the third one, He is the purpose of your life. Mago kende ema Nyasaye owacho ni mondo wagiwuoka ka wabende wandiko gi e chunywa wadhi kodo. Ma Nyasaye nwang' duong' e wechego kendo gwedh wechego wadhi kodo maber. E nying Wuoro, Wuoyi kod Roho Maler. Amen. Chieng ka chieng,